ng'any to kik ulu kono. Mano biro bedo yo moro mayot ma ok mi ji kikre kendo ji gore. Mogik en ni kopo ni obila dwaro dhi konyo joma ng'anyo kaka chik dwaro nonego bed ni gikonyogi, girito ngimagi to girito mwandu jopiny ma be ne nie ng'anyo nyaka mok nie ng'anyo. Onego bed ni obila donjo ei jopiny to onego bed ni obila donjo ei jopiny undercover. Onge makosa kubila ni obet ma undercover, matiende ni en gi civilian ka jomoko mondo gather information, lakini for purposes mar konyo jopiny, guide the demonstrations, to obila ok onego bed ni en undercover. Seche ma gin undercover to gikelo gimiluongo ni chich ma inie ei demonstration tekia kata wadu obila, tekia kata ng'ano mok en obila. Ka chich ma kamano osebetie to thuwe donjo ei ji kendo koko bet ma samoro japiny biro galo nohinyo ng'ama ok obila to karo hinyo ng'ama obila. Obila be nyalo donjre gi mako japiny kae jopiny resist nikech ok ong'eyo ni mano obila. Kamoro amora ma obila nitie, obila onego identify himself or herself kaka obila, jamedia onego identify himself or herself kaka jamedia. Mondo ji ong'e ni kama wantiere ni ng'ato ka ng'ato timo a complementary role mondo ywak japiny ochop kuma nego ochop. Nikech kaluwore kod rombe ma bende iwacho, ka jogi goyo ji, ka jogi ochuno ni nyaka go ji, Sharon, aparo no obila onego bedi ni ng'eyo ni chik oyiene ni kata kotiyo gi lisasi to nitiere kuonde monego go e dend dhano. Kopo ni dhano mane idilgo is armed to ma in bende kaka obila onyalo hinyi, chik oyieni nonego bedi ni igoyo bade kama uting'o go silaha monyalo hinyino. To konego bed ni go kore kichomo kuma dundu nitiere go bo, okonego bed ni chomo pinyie kuma duong' ne nitie. Mano to chalo ka gima koro unie lweny mar nek, ok unie konyo japiny. Mogik malit kabisa en no obila osedonjo nyaka e udi kuonde mane onge ng'anyo mogoji, ma chieng' moro gidonjo e ot kondele ma gigoyo ng'ama osebedo an nyaka ng'eye, aseng'eye kowuotho ga gi luth nikech tiende konchiel ong'ol. To ng'ama tiende konchiel ong'ol ni, obila modonjo e ode mochako lweny kode ng'iyo ludhe mosebedo kowuotho ga ni kaka silaha manodwa go obila. En gima lit ni goyi ni tiendi misebedo kiwuotho ga go ng'ato kawo ni loko gir lweny midwa dhaw go kode. Magigoyo ng'ama ong'olni, matiende koma ong'ol cha gituro to koma ngima ni bende gidog gituro. Kata koponi in ng'ato moro mageng'o demonstration, ng'ama ong'ol to ne di demonstrate nadi ei ode. To kata ka en ng'ama nyalo ringo mapondi ei ot, koro iluwo ng'ama noringo, to ng'ama ong'olni to ringo nadi moyombi mochopo ei ot mondo igwe dhot, mitur dhot, michak goye, mitur tiende koma ong'ol cha, midog itur koma ok ong'olni. Omiyo obila bende wawacho ni kata koponi pod ji biro dhi e maandamano nikech en haki gi mondo gidhi e maandamano, to obila we tiyo gi excessive force.